Ten Munispa ma Migori ogolo ywak kuom kethruok mag mwandu ma osebedo katimore e chuny boma ma Migori kinde mag ng'anyo ma itimo kod jogo makwedo tend jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod paro mar chik mar omenda. Jakom mar Munispa ma Migori Robert Mandela wacho ni ng'anyo ariyo ma osekalo oseyo ka mwandu mathoth okethi ma oting'o apaya ka koro okwaro ire mondo mi otim ng'anyo mar kwe kendo kik keth mwandu. Mandela wacho ni mwandu ma iketho kaka apaya kod kuonde timo ohala gin mago makonyo ganda jo Migori kendo ok ber ka jogo mang'anyo kethogi okwaro ire mondo mi kik wang' apaya e kinde mag ng'anyo. You ma walk from Posta roundabout governor's office ne iwango yo ma walk Ombo kadhi Ombo Hospital, Ombo Junction to Ombo Hospital ne owang'. Magi ni yorewa mano kethi. Mar ariyo nitiere gik manyocha gimachalo city clock manyocha oket kacha mane wayudo mana dona from the bank emano keto kanyo endo bende ne oto. Nitiere ot along the CBD Suna West bende nende oto. Ute mitoyogi gin mag jogewa achiel kuomwa mabe winjo matek kata ni ngima matek mana kaka wan bende wan ngima matek. E Luo Nyanza kata Migori County wasebede opposition kuom ndalo mang'eny to ndara maduong' machalo A1 marwa iloso gi national government. Omiyo seche mwawang'o ndara gi waketo ngimawa at risk. Wakwayo youth ni wabeduru mana mamuol kata mane seche wa mag